Kama jopuonjre biro dhi some grade mar 10 biro luore koda hero mare, kidieny mar kit somo moyiero to kod kaka otimo e penj mar grade mar 9. Kepo mar jopuonjre e senior school bende biro tenore kod thuolo manitiere e skunde kaachiel koda mwandu ma japuonj ma skul ka skul ni godo. Sifras Okinda leronwa chenro mar kepo e skunde mag senior secondary. Jopuonjre mokwongo mag CBC biro donje grade mar 10 dwe mokwongo higa manyien. E bwo lai mar CBC, grube mag skunde biro bedo kaluwore kod kidienje mag kit somo magichiwo. E bwo kidienje 3 kamoting'o science manimba kata STEM, arts and sports kaachiel kod social sciences. Tero jopuonjre skul biro luwore kod gik moko 4 kamoting'o skul moyiero kod kit somo motimo, gima oyudo e penj mar grade 9, hero mar japuonjre kod talanta ma en godo, rango kaka jopuonjre kuoro maromre skunde duto ma pacho ka, kamogik en thuolo ma skul ni godo kod mwandu mag somo kaka chal. Japuonjre ka japuonjre biro yiero skunde 12 e kidienje mopogore. Bang'e migawo mar somo biro nono kendo gikone kete skul mowinjore kode. Skunde machiwo kidienje duto 3 mag kit somo mong'ere kaka triple pathway senior schools biro yudo thuolo mokwongo mar kawo jopuonjre. Jopuonjre 2 nyako gi wuoyi motimo maber e bwo kidieny ka kidieny mar kit somo biro yudo thuolo mokwongo mar donje skunde midake ma giyiero machiwo kidienje 3 mar kit somo. Jopuonjre ma ok oyudo thuolo e skunde machiwo kidienje 3 mag kit somo biro yudo thuolo e skunde machiwo kidienje 2 mag kit somo. Onge jopuonjre 5 mawuok e skul achiel ma ibiro yienegi dhi e senior school achiel. Jopuonjre ma biro dwaro loko skunde moketgie biro yudo thuolo ma kamano koluwo chenro moketi kod migawo mar somo. Sifras Okinda, Ramogi TV.